Nyakora mugia jog machieg network marwa mokwongo okinyi makawuono e chenro maru piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora mugia jog odiochieng' makawuono pod watwaka kata wadhi twaka kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 mibo bed kisomo odiochieng' makawuono e od bura. Budget makamano ibro bed kisomo kod jatend migao mar omenda mano Njuguna Ndugu kango chopo kanyo kar saa 9 mamidhiambo mar odiochieng' makawuono. Nyaka sani koro lieko ni budget makamano en mar trilion 3.92 kaluore ni en budget maduong' mogik ma piny Kenya osebedo godo king'iyo kata kipimo kod hik omenda mokalo. Wang'eni hik omenda mano mar 2022-2023 budget mar piny Kenya ne en trilion 3.4. Budget mar hik omenda mokalo mabro bedo ka rumo chieng' tarik 30 dwe mar auchiel mano mahiga ni. Mano mahiga mar 2023-2024 ne en trilion 3.7. Budget ma hik omenda masani machakore tarik 1 dwe mar 7 en trilion 3.9. Budget maduong' mogik ma waseneno wan kaka jo Kenya. Ang'o matimore pacho kae? Pok mar omenda obede yo machalo nade? To pok makamago biro konyo e gero kata bero uchumi ma pacho kae yo machalo nade ma onge hinyo jopinya. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod wendo mano FCPA Erastus Kwaka Omolo jalonye weche mag uchumi. Wadwa fuono gigo manitiere budget mar mondo mi in kaka japiny bed kod ng'eyo kendo wagolo doke iti kotudore kod budget mibo bed kisomo odiochieng' makawuono. Machiegni FCPA Erastus Kwaka ichiw nade okinyi makawuono? Achiw gi Yesu. Podo wara ero Yesu. Kendo yalo wach Nyasaye. Mane gima duong'. Moko gibende becho. Kamano. Kendo alero maber ni poda lemo gi kanisa maduond warwa kod chang. Kanye moriti duok Yesu. Amen. Machiegni amina. Machiegni twako kinyi makawuono kata kamano diche makawuono wantiere kae mar mondo mi wafuona ne nyakwara mugia jwang gigo manitiere budget ainya kaluore kod lony mari kaka jalonya e weche mag uchumi e pacho kae. To kaka pile nyakwara mugia jwang in bende okwawi oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 23 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak marwa okinyi makawuono FCPA Erastus Kwaka. Wang'eni mae budget maduong' mogik ma piny Kenya biro bedo ka yudo odiochieng' makawuono e kinde ma jatend migao mar omenda biro bedo ka pedhe e nyim od bura. Budget makamae kata budget mapacho kae waseneno ka kinde ka kinde medore ahinya. Medore owuok e trilion 3.4, trilion 3.7, sani ne trilion 3.9. Manyalo wacho acha kata ni en trilion 4 kobedo rounded off. Ang'o matimore? Joluo wacho ni ich lach no nego kal tako. Kendo gima timore en ni dwaro mar piny imedo. Ok ni medore, imedo. To moloyo ahinya yore duto ma pesa donje mamoko gin buche mago yieyo to kod gope bende ma piny ni godo monego chul dhi kawo pesa mang'eny saidi. Mane gima timore to gimochuno ni budget nyaka med higa ka higa to onge. En mana ni tradition en ni higa ka higa imede. Bendo dugo mana trilion 3.9 mana machiegni. Ne nyocha en trilion 4 gi wiye. Koro koko be manyicha jigoyo matin omiyo nyicha duoke piny mondo chop 3.9. Iwacho kanyo makare nyate kinde ma isomo budget makamagi wang'eni omenda makamae kata kwang'iyo lach mar e budget wang'eyo ni nyaka sani koro lach ahinya to budget makamano kinde makoro en trilion 3.9 mana kisewacho no duoke piny kaluore kod koko mayande jiogo wacho ni ong'eny ahinya duoke uru piny matin. Kata kamano ang'eni pogiga e kidienje mopogore opogore e weche go mag recurrent expenditure wantiere weche go mag dongruok kachiel kod weche mamoko. To wang'eni budget makamae
Akwachako kata kapok wadhi e ponono fuok manyalo bedo. Ang'o momiyo kinde mang'eny budget ma kamae omenda mathoth waneno kiketo ne mana weche mag recurrent expenditure kata omenda ma sirikal tiyo godo pile ka pile. En ga weche ariyo madongo. Namba achiel en ga gik ma iwacho ni wabiro timo. To gima duong' ahinya en ni kata kowach ni biro tim, bendo timgi. Namba ariyo, nitie gik moko makanyo ma waluongo ni budgeted corruption. Gik ma ipango chon. Ni ma to wadwa chamo, to gini timore migawo mar piny mangima national level, to kendo timore county level. En gima rach kendo en gima lit nikech samose rwake ei budget mokale koro yude manye mondo yud tiende bedo matek matin. To onge wach nitie gik moko madiera midwaro ni mondo tim e piny ma achiel kuomgi ma ng'eyo yot en misara. Dhano nitie tara wuoya e sirikal ka. To chamo msara, to wuotho, to idwaro ni mondo obed kod gik mamoko, mitoka ringo kod gik makamago. Mago chamo pesa sawa sawa. Koro iwinjo jopiny mondo owinj kanyo maler, ni gik moko nitie mabecho ni e iye kanyo, to maricho bende nitie. Ma Auditor General ema golonwa ga, to golonwa gi achien koseleo. Mane chandruok ma wan godo. Akene kanyo winjore maber. Ageno no winjore maber kalo nyaka Ramogi Jong be nang'eni luwo twak ma kama achiel kachiel gibobedo ka giwinje e yo makare. Bende aseng'iso ni ginyalo oro ote kata penjo moro amora kotudore kod wach ma kamae. Kata kamano kinde mang'eny tok kosesom budget. Sani wang'eni budget midhi som en mano ma $3.92 mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano budget ma kamae sirikal kinde mang'eny wacho ni ero budget wasesomo to pesa to waonge godo, maneno ni budget ma kamano ochopo kare. Pesa mabiro wuok e budget ma kamae opoggi e yo machalo nade kalo ni jopiny bende osebedo ka ywak kaluwore kod paro mar chik omenda kata finance bill ni biro bedo ka chuogo taxes moko mabu bedo ka hinyo jopiny. Sirikal nitiere kod chenro mane kata onego many chenro mane makare mar mondo mi opong' godo budget mar $3.9 mibosom kawuono. Nitie yore adek. Osuru midwa choki ni kod pesa ne. Namba ariyo, wan kod holo bende nitie bilion 700 gi wiye. Tiende ni sirikal kanyocha pango budget mahiga ni, magi go picha, magi ng'iyo kuonde ma pesa nyalo ae, to noyudore ni onge kaka ginyalo yudo pesa gi duto $3.9 waluonge na 4. Kaka ginyalo yudo pesa kuom osuru ne onge. Emomiyo holo kendo dhi betie. To holo no bende ing'eyo maler ni kod weche ne. Koro king'iyo kuonde ma pesa dhi wuokie, achiel kuom geno osuru mi ing'ado kuomi kendo ing'ado kuoma dwe ka dwe. Machielo en maji osegoyo koko ahinya en dwaro osuru kuom gik moko kaka mkate. Maji osegoyo nduru moluoro piny te. Ma akia ni jogo bende winjo wachone maber mondo kawuono ka minister dhi wuoyo to kiko mulie wach moro ni wadhi manyo revenue kuom mkate kod gik makamago. Machielo kendo maji osegoyo koko ahinya kuom choko kaweyo osuru mawuok kuom pesa ni kod pesa na en ni ng'ata man kod mitoka dhi chulo pesa makatin mogik to $5,000 to kendo $100,000 kalure kod kit nyamburko ma intiere godo. To kanyo to nje wasegoyo kabisa kanyo wawuoyo before parliament. Nyocha wagoyo kanyo nikech ang'o ka an kod mitoka
ma nengone tek milion 20 to ibiro dwaro na achul siling 100,000 to samoro an ng'at man kod mtoka moro mathin bende adhi dwaro 100. Ang'eyo ni the loss scale, mano gima ng'eyo ni kochopo kama to pesa makama, kochopo kama pesa makama. To en gima ji osegoyo koko, to ka koro wawuoyo kuom choko osuru, to mano e achiel kuom gik moko. Machielo kendo ma idwa no golie pesa en gima iluongo ni import declaration form. En bende mede to ji osegoyo koko, kata an bende nyicha wuoyo kanyocha wawuoyo e nyim jobura mar parliament mar finance committee ni kawa kelo gik moko mwandu e Kenya to osuru nitie ming'ada kuom form ma ajaso. Mano kendo achiel kuom gik moko ber ne grachne wanyalo wuoyo achien te wawuoyo kuonde ma pesa dwa ae kabiro. Then machielo kendo en excise duty. Bende nitie omedi kioro pesa ne ng'ato tidhi ng'adi omede ing'adinga to sani kori idwa no momede wiye dhi hinyo jopiny kabisa. Mana achiel kuom yore kendo ma pesa dwa wuok godo madhi pong'o gik modong' ma wawuoye kande. Nikech sani wang'eyo ni kaluwore kod budget makamano wasewacho ni en trilion 3.9. Wang'eyo ni recurrent budget en trilion 1.5 moketenge ne recurrent budget. Wantiere kod development expenditure kata chenro mag dongruok en bilion 727. Wantiere kanyo kod consolidated fund services en trilion 1.21 kaachiel kod county equitable share kata omenda mibobed kipogo ne county en bilion 400. Ka wang'iyo mano wantiere kod targets ma oket mago mag choko usuru. Wantiere kod target mano mar trilion 2.91 mano moket mano mar ordinary revenue kata omenda michoko kuonde mopogore opogore kaachiel kod bilion 441 mano moket kanyo ma onego bedni mano mar ministerial aid kata mowuok e migepe mopogore opogore. Kata kamano fuok makoro nitiere kanyo fuok en mar bilion 508.9. Fuok makamano kidine FCPA onego bedni dine kod omenda michoko kuwuok kuom jopiny midwa koro sas godo jopiny kod usuru mang'eny kose nitiere hola moko ma sirikal bende geto mar kawo kuwuok e pinje maoko to hola go kokawo bende pod ibiro bedo ka hinyo japiny kose bo bedo nang'o? Fuok mantie no ero inyalo pong'e gi yore ariyo. Ng'at ma paro maber onego ng'ade gik moko monego dhi oti mondo dog piny mondo fugno kik bed maduong' ahinya. Nikech yore nitie ariyo, inyalo holo kata inyalo duoko gik midhi timo piny. Mano matiende ni recurrent budget monego bedni duoko piny kose nang'o kata development lakini recurrent ahinya en gima inyalo ti godo. Inyalo weyo kata ng'iewo gazet ma pile pile. Unyalo weyo wuoth malanga ma ji wuotho e Kenya kaeni machamo pesa tara gi gana. Inyalo ng'ado moko nikech piny tindo biro maber ma ji nyalo wuoyo kata mana yor simo kata yor sum. Ok chun ni nyaka idhiyo kata obed mana Mombasa kata obed mana kure. Inyalo duoko piny. To ka wadok e fuog chande chuno ni ka pesa ne nyaka ti godo to nyaka hole. To sami hole inyalo hole yor ariyo. Achiel en treasury bills kata treasury bonds ma itimonga tich abich ka tich abich, juma ka juma. Koro sirkal holo kuomi gi kuoma timiyowa ohala mabet kadum kojuolore matin mondo lombwa mondo iter pesa ni e bond. Kendo gitemo mondo gimi ohala moingo madine yude bank mondo again pesa ni iter kuom sirikal kar tero e bank. Mano namba achiel. Namba ariyo en holo maoko. Unyalo holo oko kaka Kenya sani holo kendo biro holo kendo kik ng'ato wuondwa
gibiro holo Holo ok kendo nyal rumo. ok nyal rumo. Lakini onego ichop kamoro ma koro iwacho ni kata ka holo to ok inyal biewa ahinya, anyalo chuli mara moja. To be wanya chopo kanya dira kaka piny Kenya gi kumwacho mene. Telo ema nyalo lose. Ato wangeni aito pok atieko kanyo. Tieka goyo mos. Machielo nitie en bedo jakwecho kuom pinje maoko. Iluongo ni baba chuta. Kore an gi rem ka en ikonya uru. Mano. Ato bingeni e kinde magi duto timore, sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka temo wacho ni gidwa dwoko piny chenro mag holo. To budget ero ka koro wantiere kod fuok, isewacho kaka sirikal nyalo bedo ka holo, gisebedo ka gitema ahinya thiro chenro mag holo kowuok ahinya te pinje maoko. Budget masani fuok mano mar bilion 5 gi milion 508 manitiere bochuno mar mondo mi podi hol. Kata kamane budget ma isomo sani kata mibo bed kisomo sani bende nitiere omenda kwang'iyo kaka omenda obedo allocated ne chenro mopogore opogore. Bende nitiere omenda miketo ga kanyo mag chulo hola mosebed ki ichulo ma ikaw makata ka koro kwa amua ni wadwa holo moko to record marwa be niero dong at least waketo mae budget wabo bedo kwa chulo godo hola moko mwasekaw. Mano nitie kaka hola ma onego dhi som kawuono samoro nyalo bed kata gi loke gotieno kech kochopo ndalo budget to jogo tiyo nyaka okinyi. Lakini hola manyocha wang'eyo en bilion 900. Nyiso ni 30 kuom pesa duto 30% atamalo 30 kuom pesa duto mwachoko wad biro dwaro ni mondo watigo do ka wachulo gope. Chutho ji wacho ni ohingo mano, lakini bilion amjo ni dholuo bilion onge wasatemo manyo kaka inyalo luonge gi dholuo. Pokwa yudo makare. Kata ka wuoye radio kocha gi Freddy Janam to giwacho ni bilion gi trillion kwan mar jaluo pod onge. Kore wacha ni en tara gi gana. Koso ing'eyo ni bilion iluongo nang'o? Amago poko yangore makare ahinya kata kamano kodhi mbele gi twak maro FCPA. Nyaka sani koro wang'eyo ni e kinde ma isomo budget kinde mang'eny process mar budget migawo mochung' ne weche go mag omenda ja thoro miyo thuolo migepe mopogore opogore mar mondo mi gin bende gibed piny gi nondane man mondo mi ging'e ane ni seche moko wan kaka migawo makama wadwaro omenda machalo nade. E budget makawuono ni iparo ni gin migepe mage monego bed ni ichwalo negi omenda mathoth kwang'iyo koda wanyalo wacho ni pek ma migepe makamago nitiere godo ahinya kwa pimo kata koda hik omenda mosekalo moseneno kisomo budget e pacho kae. Chutho gimiluongo ni school education kod gimiluongo ni afya ngima mar dhano health onego mi pesa maduong' moingo moko duto. Nikech ang'o? Ka piny ji ok som e yo malong'o nikech somo machalo conveyor belt manyiso ni wachopo klas 1 wachopo klas 2 wachopo klas 12 watieko kata university mano ok somo. En ni isomo ang'o? Gimisomo no bende tiegori. To kitiegori ikonyo piny. Piny ka onge kod gimiluongo ni afya wabiro bedo gi chandruok machalo gimoro ma winjo kelando ka mar mama ma nyathine tuo kabisa kendo nego ter mana India oye uso nyaka nyarogo no. Gigo te onego bed ni gin gik mikonyo thurwa ka moko onego bed ni ji sandore ka dhi oko. Emomiyo gimiluongo ni ngima onego ng'i kabisa to ngima oriwore kod chiemo. Emomiyo gik moko duto madhi miyo chiemo bedie piny onego omed pesa kendo mondo wa make sure ni odhi malo. Gik moko miluongo ni kata kaka fertilizer mag miriambo manyocho timore pinyo kagi ok onego bedi mondo ka chiemo dhano nigo tibiro yudo ka kwe bende en godo. Sama ng'ato nigi kwe kata mana timbe mag maundu biro dok piny.
Yeah. Nikech kalure kod budget mane olieki mano mar higa mar 2024 2025 wantiere kanyo kod chenro mag somo mane oketne kanyo omenda obed mano mar somo mar primary kata mano mar secondary noketne kanyo omenda maderom bilion 142 mbalariany nomiyo omenda maderom bilion 127 kaachiel kod kuonde tiegruok mag TVET ne omi omenda maderom bilion 30 mano kalure kod budget ma olieki. Chenro mag thieth ne omi kanyo omenda maderom bilion 102 ka wantiere kanyo kod thieth mar oganda kata public health no mi kanyo bilion 28 omenda makamago in kaka jalony weche mag uchumi bende paro ni oromo kalore ni wacho ni mage sectors monego bene ing'iyo ahinya pacho ka weche mag somo kaachiel kod weche mag thieth ang'eni weche mag pur bende nitiere kalore ni nyaka wang'i kaka wabedo kod chiemo moromo pacho kae. Gimomiyo anyalo wuoyo kanyo matin kendo morna ni ipenjo eni ang'eyo asebedo e university councils ariyo to gima wuorne kata wuornie eni mbalariany mag sirikal ni kod gope ma kaka inyalo tim onge we private universities ma sedil godo tinwang'o ni pesa ma ondik kanyogo ok dhi negi duto ok chop negi kori penjori ni to en tuk nyathi kosang'o ang'o momiyo wache tok time to pesa tiwinjo ni otiyo kuonde mamoko pesa mondik gweko komi mbalariany kod TVET gi kuonde mamoko to ritgi maber yani miyo chiwo pesa ok en tiyo pesa tiyo mar kaka pesa no dhi tiyo duong' moloyo gimiluongo ni wacha ni pesa mi kama tibiro nwang'o ni ka pesa go tiyo maler to universities biro chako tiyo maber TVET institutions secondary schools kod nyaka primary schools to gima litie ni mako ok timre kendo yudo ka secondary schools adiera margi eni sani nyithindo chulo pesa mang'eny moingo kata ndalo machon to bi ichuni go ma kokichulo ti riembo nyathi oko iwacho ni ok nyal riemb nyathi tadiera en ni iriembo nyithindo kata sama wuoyo kode ni ang'eyo ni nitie nyithindo manie udi kendo nie mier nekech pesni moko mathindo mani dwaro kuomgi onge to magi kuonde ma kong'i kendo los maber to pesni otiyo e yo midwaro ibiro yudo ka omenda ge ko biro tiyo tich maduong' moloyo wacha Iwacho kanyo makare ahinya kalore ni en adiera ni kata sani koro nitiere kata jotend skunde moko nosebuogo mar mondo mi giriem nyithinde skul kalore ni sirikal oserem chwalo negi pesa matene ni onge kaka ginyalo tayo chenro magi mapile ka pile kata kamano kwang'iyo budget makama ng'eni in kaka jalony weche mag uchumi nyalo bedo ni iseng'eyo kata moko kuom maling'ling manitiere budget makamano kwang'iyo budget kod kit kako pogo omenda nyalo bedo ni nitiere sectors moko ma imiyo omenda mathoth ahinya to ok gideserve omenda makamago to gin sectors machalo kaka mage ma onego bed ni wang' ni sirikal nonane ni sector makama wasebedo kwa miyo omenda mang'eny wang' ni we waduoka ne piny kalure ni omenda makamano koduoke piny seche moko inyalo kata mede sector mar thieth inyalo kata mede sector mar somo to konyo kuonde monego bed no konyo moloyo keto omenda mang'eny kumoro to kokonya kaka dwarore. Moko wacho teke yamo moko wacho teke yamo wanyalo we kamano mak mana nitie kuonde ma pesa iketo ni dhiye to pesa go eko ok inyal yudo gergi maber anyalo mi example masani machon National Youth Service ne yudo ka odhur ne pesa turi tachien kiwinjo moko nyo yudi e gunia moko kia timang'o to ji timo gik moko mathindo to pesa ichulo gi turi ibiro yudo ni mano plan ok en gima otimore atima nobuogore en gima ng'ato no oplan chon iluongo ni budgeted corruption to mago gik mantie kuom thuolo masani aneno ka nitie migepi ne ok mo ochodhne gi pesa ndi wacho ni mago kinya wacho yamo kosi nyalo mana lieko matin
wawe kamano. Kaloro ni wanono mar mondo mi japiny ong'e nikech adiera nitiere migepe moko ma ok gideserve pesa momigi. Tiyudo ni gine makoro king'iyo gine momigi bilionde. Odhur negi, ok bende ok omigi, odhur negi. Dini lieko dalio kama te nikech nyaka sani wang'eyo ni kata pisi mar jatend piny Kenya mano kaluwore kod budget mano lieki mano e kinde mapok seche moko nonduse piny ang'e ni lokruok nyalo bedo noket na apis jatend piny Kenya mano bilion 5.1 apis jalup jatend piny bilion 4.8 apis jatend jotend migepe bilion 1.1 to wang'e ni apis jatend jotend migepe en apisi ma ok ne onge kata katiba ma pacho ka ok oyange e yo makare wantiere kanyo kod kar jot mar jatend piny omi bilion 9.5 duol mar jotend migepe milion 275 ng'ato nyalo bedo ni penjore ang'o momiyo apisi mar jatend piny imiyo bilion 5.1 kendo wantiere kod kar jot mar jatend piny kendo ichak imiyo omenda mamoko ken gimoro achiel kose nang'o en gimoro achiel to gima wachie ma ben an nomiya nyiero matene ni kata iwacho kuom jalup jatend piny repair mar ot kende repair idwa repair ot Mombasa idwa repair ot Nairobi to mago duto kiriwo dhi mana bilion 1 ing'eni seche moko wachalo joneko nekech ng'at mayuak nikech kai to ka ng'ato ng'iyo kaka itiyo gi pesa to wuori to ma jali chalo nade bende kech kai adiera to donga we kamano Aya, kata kamano wacho ni mago kidwa mulo mang'eny ahinya kata kamano wang'eni nitiere omenda mano maderom bilion 400 mibo bet ka ipogo ne counties ang'o miyo kinde ma ipogo omenda ma kamano counties mamoko yudo mang'eny counties mamoko yudo matin nikech wanyalo tiyo kod ranyisi county ma Nairobi ema nyaka sani koro bro bedo ka yudo omenda mang'eny ahinya kotudore koda omenda ma koro seyangi kinde mane iyango kata itwak kotudore kod omenda monego bed ni miyo counties ywaruok bende ne nitiere ahinya to kind jod bura kod senators nitiere kaka jod bura ne dwaro no migi omenda matin senators to noyiere mar mondo mi omigi omenda momigi sani kata kamano winjruok no bede manyalo wacho ni ne gichopo dire kumoro makoro yangore ni koribo bed ka icholo ne counties bilion 400 mano omenda duto mibo bed wanyalo wacho ni en equitable share mibo bed ka ipogo ne counties ang'o miyo counties moko imiyo omenda mang'eny to moko timiyo matin luwore gi kaka county ka county ochoko ka urachi e choko pesa udok piny to then nitie gima chielo kendo miluongo ni equalization fund ma igola chien ni kuonde moko manyodwa dok piny kata manyodwa rem to moloyo kuonde ma ineno nga ni rem nitienga kaka North Eastern Province imedo ibugo godo wiu ibugo godo pesau mondo obede mandhiam kendo mondo ti to kaluwore kod formula mane olos mokwongo bilion 400 ma wantiego sani ng'e ni mano oketi kaluwore kod choko kod kwan mar higa 21 ok en masani tiende ni sama wawuoye nieri kadine be ni watiyo kod kwan mar kata higa mar 2023 higa mokalo do bedo moingo kanyo koro nyiso ni kwa wuoyo sani to ok wapim gik marom wawuoyo kuma bilion 400 lakini kwan mwatiyo godo en ma higa 21 nyiso ni ok wapim sembe gi nyamin bet karem nitie kanyo to kakipime kaking'wenye to mana luwore gi kaka uchoko ta aita chien kendo equalization fund bende biro mondo obug wiye matene ni counties mochoko mang'eny mimiyo omenda mang'eny to mochoko motine mimiyo omenda matin kositime na mochoko mang'eny mano is one of the formulas to nitie basic monego mi jite mano nitie to mamo miyo iwinjo kasani koko moro nitie matin kata weche moko nitie matin ni kakipogo pesa sani ok ber dwaro ni mondo pog pesa kaluwore gi dhano mantie e county ka county
mondo jo kama nigi ji mang'eny oyud mang'eny, kama ji nitie matin oyud mabet katin, lakini basic to nyaka uyud uduto. Tiwinjo ka jomoko bende pingo mano ni hapana, kaka Northeastern gipingo giwacho ni kich ging'eyo ni gin ji matin, koro koket ni siling achiel ng'at achiel to gidhi yudo pesa matin. Koro giwacho ni pimeuru kod miles, kilomita mantie e county, kata duong kata lach mar county. Manyiso ni kwane gi kilomita ae to oket pesa maluwore kod mano. Nyiso ni en wach ma pod dhi nyime, pod oliet. Ok nyal wacho ni mae en kuom thuolo masani. Atoka luwore kod rieko mari kaka jalony weche mag uchumi FCPA. Iparo onego bed ni poge yo machalo nade ka luwore ni onego bed ni dongruok to chopo ne counties duto 47, jopinye counties duto 47 pacho kae maonge akweda, maonge dewo wacho. Onego bed ni poge nang'o king'iye kod angolo mari mar jalony weche mag uchumi. Siling achiel kuom ng'at achiel ber. Mondo kik jomoko yud moyo mang'eny ahinya, to an ng'ama ni kod ji mang'eny ok ayud moromo. Mano formula achiel manyalo tiyo. Nyalo chopo makare ahinya. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Kata kamano kapok wasomo ote makamago, yiena mar mondo mi wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa kotudore kod weche mag budget. Bang' yueyo to waduogo wadhi mbele kod twak. Kik idhi mabor. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wanosema nyeka mora to CCTV bendo aserango to wan poko yodo nyathino nyaka sani. Ngene CCTV go seche moko kwach noga weche magadia. Ntinga mokwalo nyaminwa kade beni wane mwakwalo nyakwaribu aketo kae gi pesa mitango nwane donge wandi wakao pesa ni. Jedego yudre gutino sani. Inspector koro wata chile modonka. Nyathina ntie gi jogo. Magi weche mage mofuo mawinjo ko wacho gi. Donje mtoka kanyo piyo piyo. Weri koda. Intiwe wacho weche miwacho go kae. Kawachopo ka polisi po wacho weche miwacho go. Ng'ano monyisi ni mula. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari. Yud mari kawuono e duka man machiegni kodi.
Nyakwara Mugia machiegni kendo wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod budget mano mar hik omenda mar 2024 2025 mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Pani kosesom budget makamano. Budget en chenro ma sirikal nitiere godo kata kaka sirikal chano tiyo kod omenda mage kata oketo tenge omenda ne sectors mopogore opogore mibobed kitiyo godo e hik omenda mabiro bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 kendo biro bedo ka rumo tarik 30 dwe mar 6 higa mar 2025. Mane budget mibobed ka isomo odiochieng' ma kawuono. To tok kosesom budget makamano, sirikal nitiere kod yore mopogore opogore magi chano mar manyo godo omenda mar neno ni budget margi ochopo kare kata giyudo omenda magibiro bedo ka gitiyo godo e sectors mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo nyaka sani wang'eni nitiere paro mar chika mar omenda kata finance bill mibobed ka itwake e od bura. Finance bill makamano kinde mang'eny itwake e nyim od bura tok kosesom budget. To kapo nono ni od bura okalo finance bill makamano, finance bill nitiere kod usuru mopogore opogore ma igeto ket kare kata migeto mar mondo mi ojuog jopiny mondo sirikal one ni ochopo dwaro mar budget margi. Finance bill makamano to ka jod bura osetwake kendo ka gikale mobedo chik eka koro seche moko koribo bed ka itiyo koda gigo manitiere finance bill mar mondo mi sirikal one yore mopogore opogore maginyalo choko godo usuru mar mondo mi gichop dwaro mar budget margi. Ma budget masani wang'eyo ni en trilion 3.9 mibobed ka isomo kod jatend migawo mar omenda e nyim od bura odiochieng' ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod wendo FCPA Rastas Kwaka modhi mbele godo kod twak marwa kotudore kod budget mar hik omenda ni. Bende anyisi nabobedo ka somo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi makawuono. Ote makamago abobedo ka somo gi achiel ka achiel mar mondo mi wawinja neni to joneno magwa to wacho nango kamora mora magineno okinyi makawuono obeda kokale Facebook kata YouTube kata achiel ka achiel kokalo e wang' jowi. Kinyalo mana ketna ote achiel mar mondo mi asom wawinja ne gino ma joneno magwa wacho kotudore kod budget misomo odiochieng' ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wan warito mana budget gima nyalo lokore onge. Ok wamor gi budget mar hik omenda mano mar 2024 2025. Migawo kaka mar somo, thieth garita kwe owinjo yud omenda mang'eny. Odhi mbele kowacho ni kata kamano kata bed mana ni omenda opog maber e sectors moko to kar CS mar migogo ok jaratiro to pod kayiem. Aluwo twak ka an umoja. Aya mano ote ma Ruth Nyathi Ochieng' ochwalonwa kanyo wacho ni sectors obed mano mar arita, somo ka achiel kod thieth onego bed ni keto negi omenda mathoth ahinya. Kata kamano kaluwore kod budget mano ma olieki wantiere kanyo kod sector mar obila mano yudo kanyo omenda maderoma bilion 110.5 amone ibobed ka iketo ne mano migawo mochung'ne wechego mag obila e pacho kae. Kawadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono FCPA joneno magwa bende podi wabobedo ka wakawo pachgi e kinde modhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Dago mar mondo mi ler ne japiny mar mondo mi obed kod ong'e pogruok makare e kin finance bill kod budget misomo kawuono nikech nyalo bedo no chocho japiny matin. Okay. Finance bill maybe som kawuono budget speech midhi gol kawuono en kaluwore kod pogo omenda kod paro mokwongo mano gol dwe mar 2 higani. En gima no gol chon. To kaka nyocha ji osebedo kawuoyo kendo go koko ok dwang'e ang' wanawinjo ma kawuono godhiambo kadipo ni ywak mar jopiny bende osako it jogo moloko gik moko manyocha gi paro. Ema miyo dhano ka dhano mana e piny ka Kenya ka chik iti kawuono ang' godhiambo wawinja nena gik ma jatend omenda dhi wacho. Kaluwore kod finance bill manogol bende dwe mokalo kendo wasebedo kiwuoye ahinya nyaka nyoro tich abich mokalo. En ni paro mag yudo pesa ne gin ang'o gini emopong'o iye kanyo. Gik moko 2-3 be nitie ma odernwa machalo peremende.
mabecho matin to gitin gina dek kata ng'wen kende manyalo wuoye. Modong duto en kaka idhi gol pesa kuom piny mondo opong budget. To nikech ji nyocha osebedo ka wuoye samoro kawuono nieri jatend omenda mar piny ang' nyalo loko weche moko mondo kete iye kanyo. Lakini ng'eyowa mana kaka jawinjo moya wuoyono en seche moko weche meji wacho gore it konchiel to kalo komachielo. Giwacho ni ne wawacha ne mondo ji obi owuo to winjo to kwa winjo. Kanya kene winjore maber. Ni finance bill, yes, wabiro ng'iyo kendo wabiro mana ng'eyo achien chakre juma manyien kadipo ni jobunge manyocha kawo wach kuom jopiny bendo keto weche go eko mogolo gik mamoko manyocha ji odagi. Tuwang'e ni ma en budget mano mar ariyo ma sirikal mar Kenya Kwanza somo nyaka ne gikaw telo e pacho kae mane higa mar 2022. Kwang'iyo kit kaka gisebedo ka keto budget margi. Bende paro ni ging'iyo ga gigo monego bedni imiyo maino kata sectors monego bedni imiyo maino kata membedo prioritized moloyo sectors mamoko. Segin gikete aketa tekneni sector ne yudo pesa maonge sector mora ma udong. Bende ging'iyo ga priority mar mondo mi kik bedni sectors monego bedni imiyo pesa mang'eny wayudo piny kucha. Gitimo mano. Gitimo mano kendo anyalo wacho kaka achiel kuom jok mosebede meetings go eko. To mak mana weche nitie ka ariyo. Miwacho gi josomo gi jorieko nitie. To ma siasa chuno ni nyaka tim kaka dwaro nitie. Mago weche ariyo madongo manyalo wacho ni kenda nyiso jopiny. Weche mag siasa bende nitiere iye kanyo. Nitiere siasa magore. Siasa makamagi kelo gi weche machalo nade? Thothgi ai wi got ka. To joma timo gigi mandiko maler kendo paro gi liw economists kod jomo somo ahinya ma wan godo e piny kaeni gin e treasury, gin kuonde mamoko, gin e KRA. Paro magigolo nitie. To to siasa donje wacho ni manyaka itim kama lokuruma. Koro gin weche ariyo ma seche moko pogore. Kendo joma moko nitie ma kata kiwuoyo godo to giywak ni wan ne wadware kama to chunwa. FCPA to kinde ma iloso budget ma pacho ka ere kaka budget ma kama ng'eni japiny nyalo bedo ni penjore ni dhi konyo wan kaka jo Kenya e yo machalo nade kalo ni nyaka sani osebed kijiwo jopiny ni chiko iti iwinjo gigo manitiere e budget mar mondo mi kikibeda ni ija awinjo ibed ni iwinjo kendi japiny onego bed ni ng'e ang'o odiochieng' ma kawuono ma isomo budget kata budget ma kamae ere kaka seche moko nyalo kelo kata lokruok e uchumi kata nyalo influence economy ma piny Kenya e yo machalo nade. Japiny namba 1 masewacho ni ochikite. To namba 2 japiny ka japiny dwaro ni mondo wuo kod mjumbe margi kendo wuonegi simo kik wawinji ka iting'o badi ni iyie kod gik maricho ma jopiny osedagi. Mago mantiere finance bill ma ibo bed ka itwake e od bura koro. Ibiro twake kawuono. Ibiro twake kawuono kiriwogi. To ka jopiny oling' mano dibed wach marach mokalo. Dwe mokalo ne wan ka na wuoyo kuom wajumbe mang'eny kochopo sago kura te yudo ni oonge kata owuok oko, osewuok oko. Tiende ni joma nodong' kanda ka gin jo chama achiel wach gino biro kalo nyal hodia. Kendo kochopo seche makamago kaka mibiro goye kura kuom finance bill ok onego bed ni mijumbe moro nitie ni en bende odich gi yorene kata nogwarambe kata nowuotho nodhi kurewa otimo benchmarking. Onego bed ni en ei parliament mondo duonde mondo winji. Koro jopiny onego wuo
kod wajumbegi. To aeto dwaro ni wang'e ni mjumbe na ogocho nade. Ere kaka ogo kura. Mondo wang'e ni kata obedo wadwa kata obedo ang'ona to wang' ni ok agone kura kendo. Mane wach mango. Mateni nyaka sani wanyalo wacho ni jod bura nitiere kama tek. Wenge duto ng'iyogi. Gino ma gibobedo ka gitimo, ka gikale Nyalodia, kata kok gikale to wenge duto nitiere, kata lwet ngima jopiny nitiere lwetgi. Kata opondo seche migidwa go kura teno onge. To oseonge. Koro iwuoro ni to eni ang'o momiyo dhoge ok nyal wuoyo. Dhok ok wuonga ka dhok opong' kod chiemo. Koro wuoyo tek. Koro gima mono ng'ato wuoyo no dobed mana ni dhoge opong'. To gima opong'o dhoge ni ng'ama orwake dhoge. Momiyo seche midwa no wuo to kowuo. Kidwaro ni mondo go kura oonge kata oling' kata obukore ni en chieng'no ekotuo. Matende ni mago duto ok wadwa winjo. Jod bura wuoga oko e kinde ma ibobed ka ipedho twak makamano e nyim od bura mar mondo mi ginene gitimo gino ma kata ka gidok kuom jopiny to jopiny nyalo wacho ni adiera ni temo konyowa kata obedo nokalo kata ok okalo jopiny nyalo wacho ni nitemo to seche moko notami atama. Kende wacho ni an achung' kod jopiny. Kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa FCPA nyaka sani wanyalo wacho ni chenro mar loso budget e pacho kae bende osega bedo gi ler kata bende nitiere transparency moromo e chenro mar loso budget ma pacho kae. Adiera kwa ng'iyo e higni duto mosebedo kisomo budget e hiko omenda ka hiko omenda e pacho ka. Ler to nitie. Kaka asebede buche moko kage kacha ler nitie. To nikech budget kaka ma higa manyien higa 25 higa mabiro ibiro chak loso e dwe mar 7 ka. Koro ok en gimoro mabuogo ji. Kuom serikal en gimi chako chon kabisa tigere koa piny nyaka malo. Maka chopo dwe mar 2 higa mabiro to already biro yudo ka oselos omenda mong'e kwan mong'e gik moko makoro inung'o gi anung'a to los to selose. Ler nitie to gik moko ma wuoye kande en ni uloso gimoro to siasa biro chunou ni nyaka uloke. Ato e kinde makoro wang'e ni budget makamae nitiere deficit ma osewacho ni bobedo mano ma wanyalo wacho ni nyalo bedo ni romo kanyo kata bilion 600 mano deficit manitiere pacho kae. Nyaka sani wanyalo wacho ni e kinde makoro sirikal ere kaka onego bed ni gi address weche gi maga obed budget deficit kaachiel kod public debt nikech wang'eyo ni kokalo hola ma kinde mang'eny wang'eyo ni iwacho ga ni miyo piny Kenya kata gowi ma piny Kenya bedo godo maduong' ahinya. Ere kaka seche moko nego bed ni gi address kata gi balance weche gi mag budget deficit kaachiel kod weche go mag gowi kata public debt manitiere pacho ka. Onego bed plan ma higa ka higa. Kaka sani wanyalo gone serikal sarut matin nikech gidwoko gimiluongo ni nok mar pesa. Kong'i pesa madonjo gi pesa mawuok. Rem mawuok nga piny kanyo no odok piny matin. Odwoke piny. Onego benien gimitimo higa ka higa ni odok piny. To ka samoyud koko nyal dok piny ni rem nok nyal dok piny to udok kendo ung'iyo gik moko manyo udwa timo gi pesa to ung'ado moko oko. Mane gimonego tim. Mondo irwak nanga moromi kendo irwak nanga moluwore gi kaka dendi chalo. Ok ni nanga en nanga. Irwak kata obuop kata chal nade kata nyahaga to irwake arwaka. Onego chal kod dendi. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa okinyi makawuone kinde madhi mbele kod twak marwa. Ote makamago obobedo kwa kauge achiel kachiel. Shemotho wacho ni Ramogi TV ma Shemotho amor ahinya gi twak migawo mar obila aparo ni omiyo omenda moromo. Koro joma ochung' ne migawo mar obila oneni pesa otiyo maber. Mar ariyo odhi mbele kwacho ni serikal marwa mamalo
okoketo Kenya e chunye. Pesa aparo ni ok tigo maber kaka winjore. Onge tienda miyo ofis mar jalup Kenya pesa mathoth mar loso ofise ka bende omenda mathoth pod ichwalone. Odhi mbele kowacho ni ichwalone kar jot mare. Wapuonjre tiyo kod pesa gi luor mowinjore ka wang'eyo ni Kenya piny ma pod odhier. Robert Ochieng wacho ni ka nitiere rongo, wacho ni budget to ber mar adieri. Mago moko kuom ote ma aneno ka joneno magwa chwalo nokinyi makawuono. Omulo kanyo nitiere janeno marwa mano Shemotho, omulo kanyo weche mag tiyo kod pesa makare. Ang'o ma sirikal onego bed ni kawo e kinde ma timo? Ahinya nyate kinde ni makoro isomo budget, wang'e ni wadonje iko omenda manyien kochakore dwe manyien. Mar mondo mi weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach kod omenda ma obedo allocated e budget ok onenore. Mar mondo mi omenda koketo ti kode yo makare ma weche mag wanyalo wacho ni corruption kaachiel kod mismanagement ok waneno mang'eny ahinya manyalo miyo ni sekta ni noketne omenda to kaluwore kod mibadhi omenda lal. Sekta machielo mano nego masiche moko doketne omenda makamano mokonyo to koro hinyore. Gima onego tim maduong' en gima dho wasungu luongo ni justice system. Onego wabedi kod gimoro ma odagi mibadhi to odagi te. En ofis maduong' mamalo machal nadi kata en kore ka kata en piny. Ka mibadhi olorne nikech ing'eyo jopiny ong'eyo bende ni oselandi kendo osewachi maler ni pesni duto moket mag tich 30 atamalo 30 dhi ofuko ji e yor mibadhi ok yo maler. Tiende ni kolor gik moko kuonde mafu kalo godo kata gik ma pondo kendo machamo pesa wa ling kolor biro konyowa. Namba 2, jo mibadhi onego teri e kot. Gimoro nitie sani ng'eny e Kenya ka ni koter ji e kot tiwacho ni ni gima nyodonjene godo ok oyudi kendo koyud tiende maber emomiyo jali ogony. Kaka mago medo timore kendo medo wachore e kaka ji binde biro wacho ni kara mibadhi ni kod ohala. To ka wanyalo ng'eyo kendo wanyalo nyiso ratiro ni mibadhi ni kod nengo, kidonje to ntin kod nengo midhi chulo, to nengo noero lit kabisa, obiro dok piny. Mibadhi ok nyal rumo 100% to obiro dok piny. Mondo pesni mang'eny kaka mwawuoye gieki oti gik monego giti. Kenya piny maber kendo Kenya ni kod pesa tarawuoya. To onego bed ni wabedo kendo ranyisi kaka jo Kenya ni pesa wanyalo tiyo godo maber kendo wadongo godo piny. Akwadhi mbele kod nono kaka wanyalo wacho ni budget maulieki mano mar hik omenda mar 2024-2025 mano budget maulieki mane wayudo kinde mane owach ni onyalo bedo ni en trilion 4 kata kamano sani koro odok piny en trilion 3.9 kata kamano kinde mangi some seche moko mana kiwacho ni onyalo bedo ni seche moko nyalo dok piny moloyo kanyo kata kamano warito mar mondo mi wane. Nyalo bedo ni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kaluwore ni koro budget kinde ka kinde ka isomo budget hik omenda ka hik omenda waneno ka budget medore malo. Mano nyiso ni uchumi mar piny Kenya bende medo dongore kose budget ema nitiere malo to uchumi podi nitiere mana kuma nitiere. Nikech kwa tiyo kod ranyisi sirikal mar Kenya Kwanza e kinde mane gidonje telo ne giwacho ni giboneno kaka gineno kaka giduoko piny weche mag kawo gope, weche mag tiyo kod omenda, to kata kamano mano pok wanene yo makare. Budget ka medore uchumi bende medore kose ok nyise no chuma medore. Nitie ngangas mitiyo godo higa ka higa. Ang'e ni ji mang'eny ok ong'e mano. Mondo higa ka higa umedo to ok nyis ni piny odongo.
gik manyiso ni piny odongo nitie to moko nitie miwacha wacha to kadiera. Wan kod gimiluongo ni gross domestic product. To gross domestic product nase lande kendo pime niya en riwo kwan mar mwandu mar piny mitimo higa ka higa monego bed ni pimo higa ka higa kiwacho ni jogo ma jopur ogolo pesa di higa ni, jogo manie migawo kata mar ohala matimo maloso gik moko manufacturing gigolo pesa marom nade, ipimo kamano tiriwo duto tiwacho ni higa ni eri Kenya kuom tich ma ji otiyo onyuolo gima rom kama. Budget mar piny onego bed ni pimo ok marom gi mano to matin ne mano, nikech thoth gik moko duto mikwano go eko kaka moa e pur, moa e manufacturing kod kuonde mamoko ok bed ga marom. Emomiyo sama odwa ng'iyo ni to osuru wadwa medo kata nweng'o mar piny wadwa wacho nomedore, ipime kod ang'o? Ok rom. Emomiyo awacho niya, meto ma higa ka higa ok nyis ni piny odongo. Yeah. To nyaka sani ang'e ni ng'ato nyalo bedo ni wacho ni ka bedo ni koro isomo budget odiochieng' ma kawuono, budget mano mar Sh3.9 misomo kawuono, sectors mopogore opogore oseketnegi omenda. Nitiere sectors manyalo wacho ni biro bedo ka yuto, nitiere sectors mabiro bedo ka ok yuti, wacho ni winners and losers wabo bedo kwa ng'eyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, ang'o ma sirikal ng'iyo e kinde ma koro sectors moko imiyo omenda matin? Ne wasewacho sectors mimiyo omenda mang'eny. Sectors mimiyo omenda matin, imiyo gi omenda matin nikech ang'o? Kose kaluwore kod ang'o? Kaluwore namba achiel, kaluwore kod budget mane gigolo, nikech sector ka sector kaluwore kod migawo kata ministry golo budget ge. To nitie migawo mamoko ma king'iyo mos ni migawo ni koketie pesa to odhi golo gima rom nade ne piny kata ere gima odhi konyo ne piny. For example, kawang'iyo kata kaka defense, police ma waya wuoye kanya ma japiny bendo kelo wachne kanya no, pesa ma gidhi nyuolo onge, en gik matiyo. Idwaro ni mondo piny obed kod kwe, kata piny wadwa gore gi pinje mamoko, emomiyo waketo pesa mang'eny e migawo ni eri. Tiyudo ni moket matin opim kod gik monego bed ni ikonyo katin, kata gik moko monego bed ni kotim to ok dhi golo pesa ma rom kod gimidwaro, nyaka duok pesa ne piny. Kaluwore kod gino ma onyalo golo kata oyo, kata kamano migawo mar jolweny kaluwore kod budget molieki nomiye kanyo omenda maderom bilion 173. Seche moko nyalo dok piny kata ok onyal dok piny. Kwa ng'iyo sectors mamoko onyalo wacho ni omiyo omenda mathoth ahinya, gin achiel kuom sectors manyaka sani koro gin jogo ma oyuto mane budget mibo bed ka isomo odiochieng' ma kawuono. Japiny nitiere kod geno mathoth ahinya kotudore kod budget makama. Kata kamano budget makamano en kaka sirikal chano tiyo kod omenda mare e hik omenda mano mar 2024-2025. Matende ni mano en pesa ma sirikal onge godo, en pesa ma sirikal koka chano manyo yore mopogore opogore mibo bed ka iyudo godo omenda makamano. Machiel kuom yorego en kotudore kod weche mag usuru mibo bed ka ichoko ati juogo kuom jopiny. Kata kamano wang'e ni duol machoko usuru e pacho kae gin bende kinde mang'eny imiyo giga target mar omenda monego bed ga ni gichoko. Ang'o ma gin bende ginyalo timo mar mondo mi gichopa ne target margi? Ahinya kaluwore ni gin bende wenge duto ng'iyo gi ka ok gichopo target margi to mano nyiso ni budget ma kamae biro bedo kod rem. Namba achiel, kendo ma senga wacha nuoya kuonde mathoth, en gibedo jombola. Jo usuru kik bed ka jo solo usuru machon mandalo mag muma
ma en ang'enge to ka kidwa dagi to osemaki to oselor nyaka gimitimono ero gibed jombola, gibed osiepe jopiny, kendo iwuoyo kod ng'ato maber. Ka aonge kod pesa sani ok nyis na rach, aonge godo sani to imiya thuolo maber mar chulo matin tin. Okay, dhano kite galagala, inyalo miye thuolo mochuo olalni kod gik monego ichulgo eko, lakini seche moko josol osuru osebedo joma richo moingo jogo mane josol osuru mag muma mane mayo nyaka ji gik moko onego gima. Mano wach maduong'. Namba 2, chike ma oketi mikawo godo osuru kuom ji onego bed ni ok ging'eny ahinya. Wan kod VAT ma dhano ka dhano ma chamo gimoro kata ma riembo mitoka kata ma timo ang'o iyudo ka ichulo. Kuondego eko nitie bende weche maricho mag miriambo matimore. To sani KRA oseketo system moro maber kabisa. Ang'e ni ji mang'eny odagi, to anta neno kober kabisa kendo wasepuoyo, ma iluongo ni ETMS. ETMS ni eri biro chuno ni ng'ato ka ng'ato matimo ohala kata ma ouso gimoro kata motimo tim kata motiyo tich moro mondo orwak details go e system no, mondo osuru ochokre e yo maber. Kendo osuru ochokre duto, nikech moko ne nitie ma iyudo ka ja osuru nyalo winjore kod ng'ato oko to pesa no lala kamano mok chop ne sirikal. Koro iyudo ni gima ber ahinya, josol osuru nyaka bed jombola, nyaka ibed ng'ama nyalo wuoyo gi ng'ato maber, kendo ka an kama tek ma ok anyal to nyaka bed ni winjo wachenano. Kar chuna mifunda ma koro gima nyalo timo onge mak mana loro biashara mara. Man okare. Anno kwa don kod dakika matin kende twatieko twak marwa okinyi makawuono. Adwa nasom moko kuom ote ma joneno magwa chwalo okinyi makawuono ka itami thuolo ichiw pachi mogik kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024-2025. Emma Okelo wacho ni an Emma Okelo ka an Nyagwethe asiro 1 shilling 1 kilomita kaluwore ni kuonde mathoth ma ji tine onge dongruoge mathoth kaka nderni, skunde, osuptende gi mamoko. Emomiyo ji mathoth ringo ka ya e reserve ka dhi taonde. Haya, mano ote mar Emma Okelo en korka kore osiro wachno mar 1 shilling 1 kilometer. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni wach mar 1 man 1 shilling can't be sustainable at the moment. Nitire counties ma suffer from historical injustice. Odhi mbele kowacho ni koro ka jo Kenya o support Gachagua notion of 1 man 2 shillings to jomoko podi dhi dominate country national cake ka jomoko medo suffer. Nitiere joma ne oyudo pre-independence advantage ka wazungu nogero negi the best social facilities kaka sikunde, hospitals. Odhi mbele kendo gin maloch ne ochako odonge lwetgi. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Mago paro mopogore kowuok kuom joneno mago. Jomoko siro 1 man 1 shilling, jomoko to kwedo 1 man 1 shilling. Wach ni mogik FCP Erastus Kwaka kotudore kod budget mar hik omenda ni misomo odiochieng' ma kawuono e nyim od bura. Wach kitwa wawinji, wach mogik ok nyalo wach sani nikech wakia weche ariyo. Namba 1 gima jatend omenda nyalo wacho kawuono kaluwore kod paro mang'eny manyoche biro. Namba 2 finance bill manyoche jiogwa e koko mathoth wakia gik madhi lokore. Emomiyo awacho ni damor ka wadugu watoke wachni kendo ka finance bill osekal mondo koro wachome maber ka wang'iyo gik ma magi okal magi okokal ma olok matin maeni owuoye tokoloki. Namba 2
da wachna mogik en mana ni formula ma engineer Nyamboko wuoye, erokamano engineer watna. Yeah. En ni formula gi onego riwgi, ok onego bed achiel. Ng'at achiel siling achiel kata siling ariyo kata siling abich. Onego riwgi. Namba achiel en ni ing'iyo ni un ji adi. Aeto wan kod gimiluongo ni poverty index kata rapim mar dhier, mondo gima engineer Nyamboko wacho no oti. Nitie gin gik ma science noseloso, nitie ok en gimi parapara. Mondo yud ni ka dhier, rapim mar dhier mar county ka county chalo kama, to nyako yud percent ma kama. Mano mondo riw gigieki, aeto okelo kendo giminyalo luongi ni opimwa maber, kendo ng'ato ko kaywak ahinya. Anyalo we kamano kuom thuolo makawuono. Erokamano ahinya FCPA Rastas Kwaka kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi bi e twak kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024-2025 misomo odiochieng' makawuono. Nyakwara Mugia Jwang' ne ni keto wang'i e wang' jowi odiochieng' makawuono mar mondo mi ing'e gigo duto mibobed ka isomo e budget odiochieng' makawuono kod jatend migawo mar omenda. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo to chenro mabiro en pok opogore gi nyawadwa Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor.